Manen gavana machon ma Migori Okoth Obado pod biro medo rito winjo poni do biro wito oko buch mibadhi ma shillings milion 73 mano makne kod jowadgi mamoko 17 tok chiwo mwandu manegone romo shillings milion 253 ne sirikal mondo wegi thuolo. Ma en tok ywaruok muoch e kind apisi mar jomin buche kod duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC wacho ni ne ok gigoyo sei obok ma yiene doho wito oko bura makamano. Ywaruok mapek nomuoch e kind apisi mar jomin buche ODPP kod mano mar duol makedo gi mibadhi EACC. Ewi wach mar wito oko bura mar mibadhi mar omenda maromo shillings milion 73.4 mano makne gavana machon ma Migori Okoth Obado kod jowadgi mamoko 17. Tokne do yie mondo omanyo machielo oko mar doho mar chopo winjruok ewi buch mibadhi no. Romo nochakore kind duol makedo gi mibadhi EACC mane weg bura kachiel kod apisi mar jomin buche. Tok winjruok betie, achijego nochiwo mwandu manengone romo shillings milion 253 ne sirikal mondo wegi thuolo. Mwandu makamano oting'o ot mantiere Loresho manengone romo shillings milion 40. Ute mag ohala miluongo ni Sunrise Center mantiere Suna East manengogi romo shillings milion 88. Orofa 2 moting'o ute orofa 5 moro ka moro duto ute 40 mag dak mantiere Suna East manengone romo shillings milion 57.6. Machielo gin apartments 2 e kar dak mag Greenspan Nairobi inengo ma shillings milion 18. Ot machielo mar orofa Greenspan Nairobi inengo ma shillings milion 14.5. Dala machielo manitiere Kamagambo manengone romo shillings milion 10. Bende achija 17 go nochiwo nyamburko 2 manengo gini malo. Apis jomin buche kara kamano lero ni kano chopo tiela 12 mano nego go seye wi winjruok makamano. EACC noloko pachgi kendo rem chopo romo mano bagi tarik 28 dwe mar 8 higani. So it was clear, even in our letter inviting them for the meeting on 28th of August 2025, that the intention was then to sign the plea agreement. And as prescribed by Section 137, the prosecution went ahead, yes, on plea bargaining on who should sign the plea agreement. So we went ahead to sign the plea agreement with the accused persons, considering that this was happening on the 28th of August 2025. That this was happening, this agreement signing took place on the 28th of August, and the matter was scheduled for hearing on 1st of September. So, Your Honor, we did not refuse to hand over any agreement. Parties had been attending these meetings. They were aware that that was the day we were going to sign the agreement. In matters to deal with withdrawal of a charge, only 3 parties feature under the Constitution: the accused person, the office of the DPP, and the trial court. Those are the only recognized parties by the Constitution. Korka kore, EACC lero ni bedo ni ok ginyalo chopo e romo makamano. Apis jomin buche notuono gi thuolo mar goyo kokgi e winjruok makamano. We requested for the agreement. It was actually objected to by the counsels who are there for the accused persons. And the next time we got to know about the plea agreement is when we came before you, when my colleague came before you. Kagir Kiragi, tungni no chako muoch mane thuolo no e doho, ka japiny moro no nyiedhore e kind oganda kotamore mondo kik wito oko bura mar Obado no, gima nomedo wang'o i jatelo no. My name is Jeffrey Onyango-Otieno. What is your point? My point is, in one sentence. Mine is easy. I want to file an application, an objection based on all interface. Everybody has spoken. Oh, you want to file an objection? Yeah, based on that's all I want to do. Ingeto mare, jang'ad bura Kioko Kilokumi, koro chiko apis jomin buche mondo chiwo bogo mapiyo ne EACC motel ne golo ng'eto mogik e wi bura no. This court stays determination, underline that one, stays determination of the other rival questions of law raised by all parties, and directs that within a period of 3 days,
the DPP formally shares the specific plea agreement filed in court with EACC